Enodia machielo nyakoramga juang marwa ke chendo maratil chieng Jumapil kama ing'eyo ni wanti rekod kidinjariyo machendo ni mokwongo wa ikoni weche manyien kamotingo mago mag siasa ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance omiyo piny owacho ndalo 30 kende matiko toke kindgi kae to bende jatend piny William Ruto to ramo ni mondo kweth mar Azimio omiye thuolo mar chopo singo mage wa ikoni mag ratil twak maratil mabende tetakanyo gi George Bati kuikore gi wende nyakoramga juang Eddie Okech ma en senator ma Migori kachiel koda Martino Gindo mabende en jasiasa dhi wuelo Kenya Kwanza gidhigo mbaka ewi wechego mag siasa masani okwako thurka bende waikoni mamoko e chendo ni mokwongo mar ratil to mokwongo magithon weche. Driver ni kama alikuwa amelewa kiasi kwa sababu ni mtu wa Mugoka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa alionja kijipombe huko. Jia pagadeko itonge magie masira marapaya mawuok undanyi kadhi mwatate bang bas margi bayoyo kendo ngelore nyading'eny. Wameiba vitu ambao value yao haijajulikana na mwili imepelekwa kwa mochari. Ike sasa tunawachia DCI. Obila pedho jokuoge manyo nego chuk darariyo kendo kwalo mwandu e chiro machichwa e boma ma Kisumu. Hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Mulodinga kuruma kuchuni twak ikidege piny owacho nyaka tiki kapok ndalo 30 kurumo. Arwakini machiegni nyakoramga juang e chendo ni mar ratil wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno malo kuna wechegi bethuolo mar miyo pachi lai marote machuo kariyo adek auchalo no kabende wantiere mbui Ramogi TV, Facebook, Twitter gi YouTube binyiswa pachi odhiambo makawuono kotendra gi mago maikoni e chenro mar ratil machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jia pagadeko itongi magi kamoko yudo hinyruok e masira marapaya kinde mane nyamburko kido mar bas mane gidho kagiwuok e liel more gwenge ma Taita Taveta bayo kendo ng'ielore nyadi nuoya e apaya maundanyi kadhi Mwatate. Jowuoth manotonye masirano yudo thieth e od thieth ma Mwatate ka ichich ni chal ni dereba margi ne omer. Wadoleno koya kuom jafwambo marwa George Bati. Kona ni maidore josa ya paya mawuok undanyi kadhi Mwatate kaunti ma Taita Taveta ema okelo kuyo ne familia mag ji 13 ma wito ngimagi e kinde mane nyamburko mar bas mane giidho kawuok e liel ng'ielore nyadi nuoya. Kaluwore kod joma ne otonye masirano manyaka sani yudo thieth e od thieth ma Mwatate, dereba mar nyamburko chali ne obila ndiwa motelo ne wuodhgi ka gidok Mombasa kendo ne opakore ni en gi lony mar yembo marigni mudhuro. Asubuhi kwa tumeongea wasema yeye ni expert. Amefanya kazi, amefanya highway miaka mingi sana. So si rahisi ni mzee si kijana ambaye na wale ambao ni don't care. Tukaribia slow post kwa driver. Mbona bwana una accelerate bwana kuna mteremko hapa mbele. Driver ni kama alikuwa amelewa kiasi kwa sababu ni mtu wa Mugoka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa alionja kijipombe huko. Nyamburko no mawachore ne oting'o chiegni ji 40 ne okonyiso ng'ikruok moro amora. Kata kamano, yo mane dereba riembogo e konde motelo ne masirano ema nokelo chich e chuny jowuoth manoting'o. Gari kwa imejaa vizuri, watu almost 40. Kuna brother yangu Said kama ongei. Kuna sister zangu ile alikufa instant hapo niliwavuta. Kuna shemeji yangu. Tuko ndani tukaanza kwenda shopping. Kuna kwanza, kuna pili, kuna tatu ndio kaanza kuendesha drive ugini mbio. Hasa hiyo mbio alipoenda nikifikiria ataisimamisha ndio ikashindikana kona 4 akaangusha gari upande wa right hand side kwa msitu ndio nikagongwa ndio nikawa namna hii. Aliapply brake kwa sharp corner na akawa kombio sasa akadose control. Kaluwore kod kwan masiche mamedore apayano, gavana mar kaunti ma Taita Taveta Andrew Mwadime okwayo telo mochung'ne apeyni madongo e pacho ka Kenya mondo mi oket rang'o ng'wech mabende ong'ere kaka bumps kaka yor geng'o masiche ka okoni e higa achiel kende bas maromo 3 osegore piny e alworano. Ningeomba sana watu wa Kenya waangalie ile barabara, waweke kama ni matuta wakati gari zinateremka chini, vile vile ule ukuta ikiwezekana waweke juu na waweke matairi makubwa manake tumepata ajali nyingi sana within a year. Tumeona mabasi matatu yakipata ajali kama hii ya jana usiku.
Kata obedo ni kwayo en ni piny owacho keto kenge mageng'o masiche mag apaya, joriembo bende nyaka luwre kod chike kendo kik giriembe ng'weye tete mar geng'o masiche ma inyalo geng'. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi kaunti ma Kisumu nyakura Mgajwang, jopiny e kaunti ma Kisumu oyudo buoko kinyi ma kawuono bang' monj mar kar ohala ma Excel manomakore gi chiro ma Chichwa weyo ka chuk dara ariyo onegi gi jokuoge. Jafwambo marwa James Okoth oyudo thuolo mar neno tipo mar CCTV manyiso kaka monj ma kamano notimore. Sa 10 kodong' dakika 27 tipo mar wang' dede mako achije ariyo machopo gi kit rwakruok malieko ni ok gin ji ajia. Bang' twenyo kendo turo kiful, gihenyo dhot kendo rony nyaka ei duka. Nonro ma wiye mar obila mago kwach kich yango ni e thuolono, nerik jokuogego osenego chuk dara ariyo oko mar chirono. Sa 9 gi dakika 41 ei duka moting'o mwandu mathoth, wang' dede mako achijego karik ni gikwalo mwandu, kae kindego gitiyo gi ler mar torch. Dakika 2 to rom sa 10, wang' dede mako achije ariyogo oko mar dukano bang' kwalo mwandu manyaka sani kwandgi poko yangi. Kwachiew gokinyi wayudo koneg askari ariyo magwa maritonwa ga chiro, koro ok wamor ahinya kendo kawa gi buok kabisa. Chopo kama nyaka askari kori negi wabe koro kaka wajotimo ohala maka koro wadak gi luoro nikech koro chopo kama wabende koro wabedo ka wadhi e ute wa to wan gi luoro mang'eny nikech koro wakia ni koro next dhi bedo nade. Nokwal duka na kaeki mano ting' gik moko te tach te nyaka e mgini kaka sani atimo ohala onge kendo sani kalo ma wigi ariyo koro jomarito wa ema koro dogo nege. Giwacho ni monj makamago osebedo kadhi nyime kinde ka kinde kendo luoro nitie ni tho kod lal mar mwandu e lwet jomahundu biro medore ka ok okaw okang'. Abro kwayo county government, national government, ang'o ma mondo gi partner mondo gibed together mondo issue mar rito mwandu johala obed ma safe to gi ngima jomoko mana kaka ne sirikal okaw plini bro rit mwandu to gi ngima mar dhano. Ji ok bi gombo mondo mi obi otimo ohala ka, to sama ji ok bi timo ohala ka to wan kata kaka wan jo boda maka onge ng'ama wabiro ting'o to mago biro duoko chien yuto wa karo kaka wan kaka vijende biro hinyowa. Jodak koro ywak ni apisas magarita kwe kendo kwayo piny owacho mondo oresgi kuom lal magiyudo kinde ka kinde ma otim monj. Sirikal okonywa mondo mi kik wabed jomoko ma useless e society ni wambe wadogwa timo gik moko ma jogi koro timonwa ni wambe koro wadogwa donje kwelo. Dware nade ni sirikal kuom monde orit johala. Koyango monj no, Jackton Mango ma en jalup OCPD ma Kisumu Central olero ni gisechako timo apedha kendo okwayo johala mondo obed kod horuok. Wamevunja maduka matatu ya electronics, wameiba vitu ambao value yao haijajulikana na mwili imepelekwa kwa muchari. Ike sasa tunawachia DCI. Eseche ma apedha dhi nyime mar yango ji mane dibed ni dikel tho mar ochuk dara ariyogo, dwaro nitie ni obila omed bedo akicha mar duoko chien rochruok mar arita kwe kuonde mag ohala to kod boma ma Kisumu mangima. James Okoth, Ramogi TV. Kwa ya kaunti ma Kisumu nyakura Mgajwang ateri nyake kaunti ma Machakos kama jatend piny Kenya William Ruto kwa jotelo mathurka enyato mago makweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo omiye thuolo mar chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns mage. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Machakos e kinde manoyuore nyasi mar goyo kamano singo tiyo kanyakla gi oganda jo Akamba e piny owacho mare. Ne nyasi moriwo dinde bura mano bagie kaunti ma Machakos, nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto kod josiasa mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto kwa kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo wene kinde mar tiyo ne oganda jo Kenya katwak kinde kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza podi pango. Wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini waongee ile watakubaliana
tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Tunaelewana? So, kama wewe ni opposition leader, kaa hapo. Kama wewe ni president, kaa hapo. Sisi wote tuendeshe Kenya ikiwa kitumo. Ruto onyiso mor mare gi jotelo maya dhod jo Akamba masani tiyo gi piny owacho mar nyawo dongruok kotelne gi gavana ma Machakos Wavinya Ndeti. As leaders, it is incumbent upon us, even as we pursue the things that matter to us as leaders, we cannot put in jeopardy the issues that matter to the people. Governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu. Kaa karibu na huyu rais wetu. Ruto mano otiringi jalopne Rigathi Gachagua osingo bagoromo gi jotelo maya dhod jo Akamba mar winjo dwaro magingo mar dongruok kaka yor nywako gi sirikande. Mimi sitawacha watu wa Ukambani nyuma. That was my commitment. Si ni kweli? Hata niliwaambia nikipata ushindi nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo. Si niliwaambia hapa? Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, kamketisha chini. Yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. Limbe Ruto Machakos biro ndalo ariyo kende bang' yanga chenro mar keyo pie gwenge ma Ukambani mathoth ne thoro bedo gi oro ka koro singo jiwo chenro mamoko mag dongruok e gwenge go. Mambo ya dams ambayo tumesema tunajenga dams karibu 100 Kenya kubwa. Hapa Ukambani tumeweka, hasa hapa Machakos, tumeweka dam ya Yata. Hiyo dam ya Yata safari hii lazima tuijenge, tuikamilishe na mkunywe maji yake. Mimi nataka niwahakikishie all those roads ya Kenanie kwenda Kangundo, yes. So hiyo barabara yote iko katika rada yangu, tumeipangia vizuri. Baada ya hii budget tutarudisha wale contractors wote na tupange tuhakikisha kwamba zile barabara zinatengenezwa. Bende osingo biro yore mag pure gwenge go kendo nywando rawere e chenro mar gero ute manengo gi ogonyore kaka yo loso ne gi thuolo mar tije. Minimum we want to build at least 5,000 houses. Hapa Machakos, ngawaje mjumbe wangu bwana Caleb amesema anapanga nyumba 100 ya Machakos town. Mimi nataka nimwambie minimum tutawapatia Machakos town is at least the first 2,000 houses. Tunahitaji vijana karibu 6,000 ama 7,000 ambao watatusaidia katika ujenzi wa hiyo manyumba. Tunahitaji masons, electricians, plumbers, wale wote ambao ni mafundi wa aina mbalimbali, carpenters na wale wengine wote. And we need the young people of Machakos to be part of that program. Ruto singo dhi mbele gi chenro mar gero boma ma Konza kod gero kuonde tiegruok man kod lony manyasani. Kapod wan mane mago mag siasa nyakora mgajuang kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro chiwo ne piny owacho ndalo 30 mar tieko twak kindgi gi sirikal. Kana lose alap makam kunji jatan piny kata jatan kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molodinga bende okwedo moko kuom jogo mantiere listi mabiro tawo twak korka Kenya Kwanza. Raila omedo tielo ne ng'anyo biro dhi nyime sama twak makamano bende dhi nyime. Simfros Okinda miwaler. Bang'uok elamo e kanisa mar St. Stephen's ACK Jogo Road, kweth mar Azimio la Umoja nobago romo e alap makam kunji mana kaka nyocha gisingo ni gibiro chako timo. E twak mare Raila koro chiwo thuolo mar ndalo 30 ne Ruto mondo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza orum. Na yeye mazungumzo vile hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Hiyo siku 30 tulianza kuhesabu wiki jana. Raila bendo kwedo listi ma Kenya Kwanza ochiwo mar joma biro telo ne twak e logi.
Raila wacho ni twak biro mana bedo ka onge achai. Kenan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Edwach gi mamoko, Raila kwedo ni ogibiyie mondo twak otimre e od bura. Na noa bunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge. Bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150. 100 shilling per bag. Raila bende olieko ni achudhe moko mowacho ni nokonyo Kenya Kwanza kwa Lombolu oduoge pachoka kendo temo loko duoko mar yiero e sava mar IEBC. Wale mamluki ambaye waliingia kwa sava juzi walikuja hapa, bado wako hapa. Juzi umetolewa wameenda huko, sasa wako Masai Mara, kule Masai Mara Lodge. Ni watu 4. Unafikiria tujui? Tunawajua. Kile mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule watajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo sava. Lakini tayari tuko na record ya sava. Martha Karua mena chiel kuom jodito mag Azimio to wacho ni ok gibidok chien. Edwachgi ko wacho ni piny owacho ni kod omenda mathoth kendo tend Kenya Kwanza chama mana pes jopiny. Tangu waingie wameokota trilioni 1 na karibu nusu. Hiyo pesa yote wanapeleka kwa mifuko yao, hawajafanya kazi ya Wakenya. Kweth mar Azimio koro geno ni Kenya Kwanza biro chopo kare dwachgi e twak kao kamano gisingo bago ng'anyo kinde ka kinde nyaka chieng' ten Kenya Kwanza tim kaka gidwaro. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Twapambana kama mashujaa. Ogai marobila Jafeth Kome onyiero barua makweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ondiko ne doho ma piny mangima ICC kawacho ni obila osetiyo gi teko mathoth rakore kodgi. Kome wacho ni mago gin weche siasa mageto keto luoro kuom obila mondo mi ombek tol e tijgi. Jafo marwa Wot Nyabagalero noa Kome okoni obila biro dhi nyime gi tiyo maonge buono. Bankwet mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kokalo kuom okil margi Paul Mwangi e chwalo kwayo ne doho maduong' mar piny mangima ICC mondo tim nonro malach ewi kaka obila ne orakore kod kweth mag Azimio e kinde ng'anyo. Kome koro nyanre ni ok nombal wang'e ngang' ne buok mag Azimio ka otelo nene ocham mar rito mwandu kod ngima jo Kenya. Tuliapa, tuliinua Biblia, wenzangu wengine wakainua Quran. As a National Police Service, we are not at all intimidated by those letters. E barua mar Azimio ne ICC ndio koni obila ne otiyo koteko mathoth kuom jong'anyo kotemo kawo ngima ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga Kome korka kore to nyiero wachno e kawo koni mago gin siasa mag bwogo obila mondo ywang'iche chwalo tijgi. Regardless of any intimidation, lengo letu ni kuhudumia wananchi wetu. Ogai mar obila koni onge ng'anyo mibiba gi thurka e tok chik kaka Azimio chano dok e ndara. Waenda Kamukunji ground wazungumuze, lakini wakijaribu yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo. Therefore, I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threat. Jatelno koni omor kod okenge mosego kod piny owacho kedo kod kweth mag njore mag kuo jamni kod nek Omar Okak. You have seen they are now running to our neighboring country. They have run to our neighboring country with their firearms. But wamefungwa miaka 20. I will not negotiate about a criminal. A criminal is dealing with that criminal ruthlessly, decisively, at the family. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jumbiari obang kanyocha obila mokoti mapedha heode mantiere Kisumu jadolo mar Anglican Diocese Mabondo Bishop David Kodia koro wuok oko kawacho ni pod nitiere ji moko ma okong'e ma osebedo kaluwe. Bishop Kodia e twak mare gi Ramogi TV lero ni pok oyangore hiye gima omiyo itimo ne apedha ka oseyoyo ma itiyo godo e luondache. Gima ne waneno marach mabende ne wase report ne OCS mamigosi pod mtokni moko magalagala biro luorore kama antie
kendo budha minga kabisa. Adwa nyiso gi ni gimiyo mabok nyaka giwe gik makamago, nikech an bende kaka dhano chopo kama koro anyalo koni koro awayo jawre gi lak to kik wachope kiwango no. Giwe family mare obed gi kwe. Nitie joma timo timbe maricho mang'eny gidhi gi makgi ka joma ong'eyo uchunguzi maber adiera. Wan North Rift kuchecha wan gi jomoko bandits mang'eny nego ji kendo mayo ji gidhi e kuro gi mak ji adiera joma timo maundu. Giwe ng'ama yalo injili mos ka mondo yalo injili mare. Giwe na family mara mos. Talemo na gini mondo gibed joma ohero adiera. Gibed joma ohero timo gima kare nyim Nyasaye. Endaka prario nyakorom gajuang bang sachiel mamidhiambo chendo endatelo wantiere kidieny mokwongo kamwedo kelonie weche go manyien arwaki kacha ne wago kodi mbaka ari adek auchano no kabine wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook gi Twitter inyiswa pachi kotendro gi mago mwaikoni odhiambo makawuono kapok wayo nyakorom gajuang ang'e moko kuom ote mana matin. Richard Oyo wacho kanyo ni en bende oneno kantiere weche ma ok mora nya motudre kod ogai marobila Jafeth Kome. Albert Gwe wacho ni ntiere Shangamo Mombasa keto mana wang'e chendo ni maratiro odhiambo makawuono. George Ologi wacho kanyo ni dams 100 kata mana yewni 100 mabende singa ger kanyo jatend piny Kenya William Ruto osingo dams kata kamano bech mogo pod otamo gi duoko mano kanyo pach George Ologi. Omondi Jaroya to wacho no semolo kaka pile kendo intiere kodwa kawaya gwenge mag Kano Koya mano kanyo Kisumu County gi wuon gi Michael Onyuro. Kata Freddy Kouma kata Agabo Ward Minadundo wacho ni nyaka sani intiere Homa Bay County Kanyada kendo wacho ni seche gi oneno Ramogi TV kano gi Jabez nyithind gi te kendo giwacho kanyo ni gin bende iketo mana wangi wechego madhi mbele e yorego mag siasa. Nancy Kantire Sofia wacho ni en bende intiere kodwa chendo kanya korom gajuang ka bende Faith Mzomo wacho kanyo ni Ruto owuoro ka koro onyalo bore kendo duogo owuo kod jotelo mamoko. Thuolo mosebedo go nyaka noyiere poka chal ka gimoro mosani thuolo wacho ni onge nyaka duok beche piny becha ngima piny e kakoka ibro winjo weche go bedo ni otemo wacho ni odhi bolo piny bech mogo nyaka bole koka Faith Mzomo wacho ni oganda jo Azimio bro yie weche makamba nyakor mga jwang wayo matin kata kamano ndoro otemagi ratila kai wayo matin to kwa duoko kodwa dire koda weche mathoth ketema na Ramogi TV. Chandruoge mag ngima joot. Ang'o mapokaneno? Ka moro cha oran kocha moro machielo ne bende kongo rundo koni. Ang'o minyisa mapokaneno e pinyni? Ywaruok kod weche mag tuoche mag paro. Apio ok jane. Ine janeko moingo kata pe. To gi hera kod kony kuom joma oluori. Yes, Doctor. Yeah. Please find time and help my daughter. Gik moko nyalo lokore mondo bed maber. To mana e rakido. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kai mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kai. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheeks, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Machiegni kendo nyakorom gajwang' chendo maratilo wadhi mbele gi weche manyien ka koro twang'io mago motenre kod weche mag somo. Migao mar somo gikone ochwalo omenda mag somo ne moko kuom skunde mag junior secondary ma pacho ka omenda gi mochwal katam dhi rumo gin mago mowinjore ota chenro mag somo mag jopuonjrego. Yuto mondi miyo waler mathoth mar wachno. Gi juma achiel kende to skunde iloro kendo jopuonjre dokie yweyo mar tam ma okwongo. Migao mar somo ochwalo omenda mar somo ne jopuonjre mag junior secondary pacho kae. Ma kata kamano okotimie skunde duto mane opuodhi mar bedo kod junior secondary. E lipot mane ogol kod migao mar somo, skunde ma oweyo oko gin moko manyocha oko chiwo gigo duto madwarore mondo migi omenda. Kata kamano okwagi mondo migi chiw duto madwarore mondo mi ochwal negi omenda go mar somo mag junior secondary. Tich mar omenda gi opogne tend skunde kidieny ariyo. Kidieny mokwongo en masiro alwora maber mar somo ne jopuonjre e kinde maginie skul. Kidieny ni oting'o omenda mar tayo tije skul ma omi silings 200 ewi japuonjre ka japuonjre, loso gige skul ma okethore silings 1,500, tuke mag skul silings 200, wuoth mag jopuonjre e kinde maginie skul silings 200 ewi japuonjre ka bado kumba mar thieth. To ibiro bed ka ing'ado japuonjre ka japuonjre silings 325. Kidieny mar ariyo ting'o weche masiro somo makare mag jopuonjre. Magi oriwo medo tiego jopuonj mag kwano kod science ma japuonjre ka japuonjre ibiro ng'ad silings 100, buge mag somo silings 3,100 kuom japuonjre ka japuonjre. Gik mitiyogo e kar timo nonro mar science kata laboratory ibiro ng'ad silings 225. Gik ma itimogo tije lwedo silings 360 kuom nyathi ka nyathi. Chenro mag penj ma oketnegi silings 258 ne japuonjre ka japuonjre. Kaachiel kod gige ndiko ma bende ibiro ng'ad silings 800. Skul ka skul okwa mondo mi oti kod omenda gi kaka opog kod migao mar somo. Bende lipodgi onyiso skunde duto mondo mi oti kod rejista mar ndiko nonro mag jopuonjre e mbui kata NEMIS, kaluwore ni ma ema ibiro tigo e chiwo pesa e kinde mabiro. Ochiw siem ne tend skunde mag junior secondary mondo mi oti kod chek e chudo mag-gi kendo omenda mar somo kik tigo e timo gimoro amora ma opogore. Jopuonjre ma somo e skunde piny owacho mag junior secondary ibiro bedi ka imiyo silings 15,000 higa ka higa kendo kwa tend skunde mondo mi kik ka omenda moko mabalang' koa kuom jonyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. E kaunti ya Migori moko kuom rawere manyiri mano omako iye ma oyue sub county ma Suna West. Kaunti ya Migori koro chako chenro mar puonjo rawere wi yore mag ritruok kendo geng'o badho manyalo miyo gin bende gigam iye momondo. Mae gitimo ka gitenre kod migao mar thieth kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma miyo waler mathoth koa e kaunti no ma Migori. Mako iye momondo kind rawere pod en midhiero ma piny Kenya pod kedo godo. Lipot mawuok migano mar thieth yango ni kuom rawere manyiri 5 ma hikgi nitie e kind higni 15 nyaka 19, achiel kuomgi nitiere kod ich kata osenyuol. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma bende pod rawere mathoth mako iye momondo e atamalo 20. Koro kane giyudo ich moiw to thothgi gidhi giwe skul. Sama gisewe skul, oseyudo ich onyuol, owe skul, en dala ka gin gi jonyuol ne. Ta samoro jonyuol ne be gin jok moko ma ok nyal. Migao mar thieth ka otenore rwego mok mago mag piny owacho e kaunti ma Migori tiyo kod yore mopogore opogore e kedo kod mako iye momondo ma oting'o tiyo kod rawere mane omako iye kapod gitindo. Waromoga every Wednesday, waromoga e facility e hospital mar dispensary, wawacho weche mag progress mag gi. Koro madhi skul gi gin kwaromo kodgi, waromo ga kodgi mostly e weekend. E sub county ma Suna West mokum rawere go manyiri mane omako iye momondo e bwerruogno ma ong'ere kaka Binti Shupavu Romeo Septalo mar Bondo tich adek ka tich adek kama ipuonjogi yorego mag ritruok. Puonjno ma bende ka gidog ma giwuoke bende koro gitiyo godo e puonjo rawere mamoko. Na mako ich kan giga 16
but kana winjo ni binti shupa obiro na join sana sani wase experience ni mine ka okoka family planning chon moko monyuol chon ginyalo mako ich kata gi dweche 4 kata gi dweche 5. Jok mowe skul inyalo yudo ka onyuol emomiyo we skul. Koro ing'eni sama en dalani mondo miyo chako yud ich mar ariyo yot. Moko kuom puonj ma giyudo en yorego ma komo nyuol ma gin giwegi kaachiel gi mamoko nyalo tiyo godo e geng'o mako ich moyu. But family planning kan tire ng'ato manigi shida washare kode. Planning nopuonjwa kaka wanyalo tiyo gi implants, wanyalo tiyo gi pills and wanyalo tiyo kata gi coils. Puonjwa types of family plannings masani an godo gi hint mondo sani okanyal timore nade okanyal bedo godo. Ka okalo kuom puonj ma giyudo, moko kuom rawerego osedok e sikul kendo dhi nyime kod sombgi. Especially an osekonya mang'eny ju kana ng'e loso sabuni ni tia omiya manyaka dok e sikul mabach sani an e college. Ne rawerego ma bende onge kod lek mar dok e sikul, ipuonji yorego mag ohala ma oting'o loso sabun ma bende gitiyo godo e bero ngimagi. Mondo mi nyako matin yud ich, oyudo ich nikech samoro rem mar pesa kata chan mar pesa. Mae mabiro kele mondo mi dhi odwar pesa, then bahati mbaya orom choda ich. And by now, ang'i kaka nyalo tedo kek, nyalo loso sabun, manyalo uso, mayudo godo pesa, manyalo ritora go kiana wuon kukategemea kuom jonyuol. E kaunti ma Migori, rawerego manyiri mose mako iye malo 80 osewuok oko mar puonjo rawere owetegi kaka ginyalo geng'o mako iye moyu e bwo chendoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora mga juang mane makelo wa giko mar kidieny mokwongo mar chendo mar atila nyisi kacha ni chendo ni ntiere kod kidieny ariyo. Mokwongo nwa ikoni weche manya bende koro watieko gi sani. Anyisi George Batibire kidieny mar ariyo gi wende kamotingo Martin Oginda mano ja siasa madhi wuelo Kenya Kwanza kaeto gi Edio Kech mano seneta ma Migori. Gede gomba ke weche mag siasa masani bero timo na pachuka. George Bati ipange nango. Kawuono ni Obiet. Nikech romo mancha ne wachi ni ong'e kichande koro chaka gimo chako duogo kendo. Duogo ka gimi seto ne mach mondo kaluwore kod twak mobedo kawuono chal ni oganda nyalo dok kata jotelo mag Azimio nyalo dok kuom jopiny. To ma timore kinde ma jatend piny kwayo ni mondo miye thuolo mondo chop singo manoketo ne oganda jo Kenya. Mane wach ma wan godo kawuono maduong' mane momiyo an gi Edio Kech Muokratego kendo an gi manen jaod bura marangwe kendo jatend bura mara Green Movement Party of Kenya longo ni Martin Oginda. Wan kod gika wadhi twak ki od bura. Paro ni kechen ratili paro ni muok dibedo mapek ne Green koso dibedo na. Ratilo diete nyakwara Ramogi. Japiny bende nigi wang'e ang'no ne kama ratilo yiengore. Ramogi jangi winjo gi tike neno gi wang'e. Ma en ratile twak mok don bai biro mana daka machuok bang makete mana Ramogi TV nyinga Lydia Okiwa. Sibedo kanyo gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi ratil twak ne biro mana. Tol machuok bang makete mana Ramogi TV. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyeumok kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hapo nyuma nilikuwa naona ni wanaume wanashinda, lakini last week nikaona mwanadada ameshinda.
na mimi nikapata motivation, nikasema kama yeye ameshinda, why not? Kwa hivyo nikajaribu, leo